Jatend migao mar somo Ezekiel Mashogu ochopo mbele komiti mar od bura marango weche somo kaluwore gi ng'ur e wi siro somb mbalariany e pacho ka. Jatend migao mar arita Kithure Kindiki osingo tieko mibadhi momako chenro mag chiwo oboke mag wuoth matimore Nyayo House. Migao mar thieth chaka yanga chenro mar chiwo chanjo mar polio e kaunti Zapar ma pacho ka. En sapar mar odiochieng' nyakorom gajwang' arwakini machiegni chenro ni mar kagi kacha nyinga Lydia Okeyo. Jatend migao mar arita Kithure Kindiki osingo tieko mibadhi mokwako chiwo oboke mag wuoth ma ogo tache apise Nyayo House. Kolose mbele komiti mar od bura okinyi ma kawuono, Kindiki owacho ni chochni mag chiwo passports timore kaluwore kod mibadhi. Omedo ni rochruok e weche arita kod njore timore kaluwore kod koso chwalo oboke mag opande makao nyaka higni 3 korka owuogi. Bende omedo ni opande koro ibiro yudi e ndalo 21 ka bende ibiro loke obed namba mibiro keto e oboke mar tho ponono ni ng'ato owito ngimane. We had a problem. The Department of Immigration did not have appropriations in aid. It was generating a lot of income, but it goes to Treasury, and they are left there. They can't buy even a printer worth 100 million. Yet they are producing nearly 20 billion a year. So we have got some appropriations in aid now. We are increasing the capacity, and I believe by the next, when I give my next public accountability statement in a month's time, I will have reports on where we are. We will clear that backlog, and we will turn, while the ID might take up to 21 days because of maybe special security procedures, the passport must take 7 days. Migao mar somo okone gidhi chwalo oboke ne mbalariany duto mag piny owacho mondo mi oyiene jopuonjre donjo e skul chakre wuok tich mathoth mbalariany chako yepoe e kinde ma koro pod giloso kaka gibiro chwalo omenda mag jopuonjrego ne mbalariany kod kuonde tiegruok mag tije lwedo. Jatend migao mar somo Ezekiel Mashogu noyango ma e kinde twak nyim komiti mano marango weche somo e od bura mamalo bang' jo od bura kete gi penjo mathoth e wi gima omiyo yawo skunde kapok piny owacho chwalo omenda mag somo. Nyaka sani nyakorom gajwang' atamalo 30 kende mag jopuonjre ema osero kwayo mag omenda ka chenro no to owinjo lo tarik 7 dwe mar 9. Children should go to school, and there'll be clear instructions from your office that no child will be chased away. That is the elephant in the room. So as we work out all the other modalities, that is the assurance we want from you that Monday, those children should go to school and nobody will turn them away. We undertake to provide the circular any time before the end of the week, because it is of necessity that all our university know this as we provide the way forward so that our students can be admitted without any such hindrance. Kwa dhimbele ni jatend migao mar thieth Susan Nakumicha otelo ne chenro mar yango chanjo mag tuo mar polio e kaunti ma Kiambu odiochieng' ma kawuono. Nakumicha ojiwo jodak duto mondo mi one ni nyithindo te bwo higni 5 nyaka mago manosemi chanjo e kinde chanjo mokalo oyudo chanjo ni. Olero ni chanjo no opuodhi kod riwruok mar thieth e piny mangima World Health Organization na kod riwruoge mag thieth e pacho ka ni ober gi ngima dhano. Kaunti ma Kiambu en achiel kuom kaunti Zapar ma piny owacho chiwe chanjo mar polio ni toka ji 6 yud kod tuo polio kaunti ma Garissa dwe mar 6 higani. Kapod wang'iyo mago mag thieth wadhi e kaunti ma Migori nyakorom gajwang' kama migao mar thieth e kaunti ma Migori ochako chenro mar chiwo yedhe mago mathiedho tuo mar kachocho kod njofni. Chenro ni itimo e wards 33 kuom wards 40 e kaunti ma Migori ka sub kaunti ma Kuria East en achiel kuomgi. Apisa mochung' ne tao chenro mar kedo kod tuoche mane osejwang' ka iparo ni girumo Nicholas Makworo wacho ni kaunti ma Migori en achiel kuom counties mantiere kod oganda mathoth mantiere kod tuoche gi. Mano osir kod apisa ma ochung' ne tao chenro mar kedo kod tuoche ma ojwang' e sub county ma Suna East Charles Omondo ma ojiwo oganda mondo mi oketo kenge makare mag geng'o tuoche gi kama oting'o ni girito ler e yo makare.
Community drug distributors, who are mostly the CHVs, are moving from house to house. On Saturday and Sunday, we are mostly targeting the churches, and the message out there is that for schistosomiasis, and that is for controlling it using praziquantel, somebody has to take something for him or her to take the medication, because praziquantel you cannot take in an empty stomach. We carried out a mapping exercise which showed that Migori County has the highest preference of schistosomiasis and soil-transmitted ailments. For schistosomiasis, the preference is stands at 18.9%. Wakwa jawani kata kubeni kawo yath mar tuochegi, but ber ka wagengo. Kichwany ni gengo ber molo thiedho. Koro gengo tuochegi gani nyaka walogi gi sabun ka wa aicho, kendo nyaka waket alwora obed maler, ka wabedo gi chope ma watiyo godo e yo maber. Kendo nyaka wang'e ni to seche ma nyithindo dhi skul, waket gi rwako wuoche, nikech nyinyogi moko nyalo donjo ka gikalo e pien. Ogai mar doho Martha Koome ochaka yanga kano fainde mag doho e yor lony manyasani kachiel kod apis matin mandiko kes e doho maduong' ma Mandera. Koome ne opuoyo yore mag kedo kod ywaruok e kind oganda ma Somali motesi kaka Masla, kowacho ni kopogore kod duoko chien buche ma ichwalo e doho, bende otieko pogruok mantiere e kindgi. Omedo ni yorni en achiel kuom yore mayot mag chopo ne oganda duto e pacho ka, kendo keth seche ma gitiyo godo e manyo ratiro e doho maduong' ma Garissa. This approach broadens our perception of justice, accommodating alternative forms of dispute resolution that can often be more effective, more reconciliatory, and efficient when we become the solutions to the problems that we encounter, because at the end of the day, we know how those problems came about. The scale of this initiative bears tremendous significance. Establishing a local sub-registry will undoubtedly alleviate the challenges faced by individuals who in the past had to undertake extensive journeys of almost 600 kilometers to Garissa High Court stations in Garissa or Marsabit for addressing legal matters within the High Court jurisdiction. Kora mga kwa ya Garissa teri nyaka kadhoa na mchumbi kama macha nyowango kano mwandu mwako podhi mar Kenya Revenue Authority mantiere dho wath ma Mombasa Odhiambo Manyoro. Kino no sebedi kaikane osigo mapek mapoko podhi madonje pacho ka kamoko topok ne otimne gi apedha. Kaluwore kod apisa mar Kenya Port Authority Haji Masemo, osigo mane okane kino no sebudho higni moyo wapar kendo mwandu mano wang onge kod tich mora mora. Masemo medoni josim mach kachiel kod Kenya Navy onego majno kendo ok olandore kuom kude moko ya lora makamano. Gisani nondo podhi nyime hewi gino madibeni no chako majno. Some condemned cooking oil, some jerry cans of condemned cooking oil, some mattresses that were left for a very long time, and other household items, mainly household items. Kapod wago tach ka dhowadh nam chumbi Nyakuram Gajwang, jatend migao mar yuto mag nam midendo ni Blue Economy Salim Vuria okoni gedo mar factory marriage mana midendo ni Liwatoni osegike kwana tamalo 50 nyaka sani. Kano loso bang' timo limbe kambi no jatend migao no koni okang' mokwongo mar gedo no igeno ni poro biro rumo dwe mar 12 igane kendo biro chiwo thuolo mag tije ne dhano 3,000. Vuria okoni nok mar omenda nomiyo chendo no chung kabende laro ne sane piny owacho chiwo omuom ne jago manomiyo rak masani dhi nyime kod tich. Wacho ni kambi no ema koro biro bedo maduong' ka dhowadh nam chumbi kendo jolupo koro biro yudo chiro moikore mar uso rech. Okone piny owacho oseloso gi joket mwandu madongo ma koro biro tiyo gi meli madongo mag lupo ka koro kelo rech kanyo mondo mi tim gima idendo ni processing kaeto itere chiro. Na nimewapatia kwamba kufikia mwezi wa Disemba huu mradi uwe umekamilika.
Ni mradi ambao utakuwa na gharama ya bilioni 1.49 na tayari tumeweza kuangalia kwamba inawezekana kumaliza kwa muda ule ambao nimewapatia. Na jambo muhimu ni kwamba kituo hiki kitaweza kupeana ajira kwa vijana, kina mama na Wakenya 3,000 ambao watakuwa wanaweza kufanya kazi hapa moja kwa moja. Na ni kituo muhimu kwa sababu sasa hivi tuna mazungumzo mengi na wawekezaji binafsi ili waweze kuwekeza katika bahari ya Hindi, na kwa sababu wanatumia meli kubwa wanahitaji mahali ambapo watapakua samaki wao, na hiki ndio kituo muhimu ambacho kitafanya kazi hiyo. Gavana Trans Nzoia George Natembeya okwedo twak mar pogo kaunti no mondo mi obed kauntis ariyo, kowacho ni twagno nyalo kelo pogruok e kind oganda modak e kaunti no. Natembeya wacho ni ndalo mokalo twak makamano osemedore rombe mag siasa kod mbui, wach kama koro duoko chien kwe e kind oganda makono. Kosingo ni obiro dhi mbele gi timo campaign marango ni kaunti ma Trans Nzoia odong' kaka entiere no e yor kelo kanyakla oganda duto modak e kaunti no. Odwaro ni jotelo ma kaunti no mondo mi otim chenro madongruok manyalo kelo ber ne jopiny. Hii mimi yetu kubali. Let me tell you bwana, as long as I'm governor mimi nitalinda hili mpaka bwana. Hii bwana kuna hiyo. Bwana hiyo. Mimi sikatai mtu kupata county, but Trans Nzoia is not available for splitting. Wewe kama uko na matatizo na Trans Nzoia, ni wewe unahama polepole na kuenda. Usema tunahama na wewe hama na namna gani, tuna shida na Trans Nzoia. Wewe unahama peke yako, maana katiba inakuruhusu kwenda kuwa na mali Mondengo ni kule ukaguzi wapi Kaptama wapi you can go. Lakini kusema niko na shida hapa, ende base watu wangu ende base wacha twende wote Kaptama hau. Jatend migao Malimbe Penina Malonza okoni gowo mar meli midendo ni Logos Hope motingo buge e dho wath ma Mombasa en ranyisi ni sekta mar limbe koro duoge wang'e bang' yudo ng'ikruok maduong' e kinde tuo mar COVID-19. Malonza mano loso Mombasa bang' rwako ayanga melino mabende dendo ni floating library okoni piny owacho medo keto maino maneno ni gilombo welo mondo mi otim malimbe pacho ka to chutho ka dho wath nam chumbi. Gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nasir to nokwayo piny owacho mondo mi ong'ad oko oboke mar visa ne welo mayuore pacho ka gimeli kaka yor achiel mar bero sekta no. Ojiwo johera mag somo mondo mi okaw thuolo makende mar chopo meli ne kendo mondo gisom buge tanda wuoya mantiere iye kanyo. Meli no biro bedo Mombasa kuom thuolo mandalo 45. Before the pandemic, it generated over 154 billion US dollars and catered to nearly 30 million passengers. Today's cruise goers are digitally savvy, and we are ready to meet them. To be able to ensure that the national government can be able to provide visa-free movement, that means no payment for the crew, and not just this particular vessel, but any other cruise ship that is going to be able to berth in Mombasa. Zoea kuketi na kuzungumza hatusomi sana, lakini hii ni fursa nzuri ya kuweza kurejea katika hali ya kusoma. Acquiring knowledge is a vital part of a person's development and lays the foundation for opportunities and success in life. Piny owacho kokalo kuom migao kata bad migao mar pith oseketo tenge omenda maromo shillings bilion 9 mano mar chwalo chenro makoro dhi nyime motisi ni Kelcop magato ting'o malo jopith chiaye matindo kaka diek, rombe kod kich maok e counties 10 moting'o Siaya kod mamoko. Kanolose sach romo mano bagi kod jotend migao mar pith kod pur mawuok e counties go, jagoro mongirore migao mar pith Jonathan Weche wacho ni chenrono geto mine, rawere kod jogo modak gi ng'ol ka kwan ma jopur maromo 110 biro yudo kony ma kamano. Nomedo kwa jopur dhok mondo mi ondikre mar bedo gi okumba mar chiaye kata livestock insurance mano mabiro konyogi e sudo kata e yudo kony mawuok kuom piny owacho. Gotten all the structural things out of the way, and now we're really beginning to implement the hardware. We've done some of it,
in terms of even identifying all the beneficiaries. We've gotten all the project structures and controls and processes in place. We've created awareness of the project out there in the counties, and now we are headed to a place where the rubber really hits the road, and that's why we thought it was prudent for us to meet with the CCs from the counties so that we can agree on an implementation framework. That way that we will be coordinated and we run this program in a coherent fashion. We have agreed on how we are going to move forward with this project, and also most of the projects that are being implemented also by the State Department of Livestock. And I think that's it, and we are happy that the counties that are implementing this project are going to benefit in a very big way, and as the PS has said, is that it's targeting the people at the bottom. So these are the communities that really need support, and they need to move out of subsistence into commercial activity so that they can also make income, like what we say, dollar machinery. Epa tukenya koromoga juang duol mochung ne tuke adhule pacho ka FKF omi puoch kipa kaluwore kod chenro mar tiego kocha mag timbe ma osebedo ka dhi nyime koro gwenge duto mathurka. FKF osebedo ka timo tiegruok ne kocha mag miyo gi lony ewi tayo timbe mag adhula e kidienje duto kaachiel kod yango negi chike mata adhula e piny mangima. Kocha mar timbe adhula mar Police FC Francis Baraza opoyo FKF kao yango ni kuom kinde malach. Kocha e pacho ka osejuang ka tiegruok to nosemigi oyawo pachgi e mathoth kendo koro biro kelo ndhadhu e adhula ma pacho ka. Nashukuru sana mwanzo rais wa federation amefanya juu chini kuweza kufanya walimu wote mashinani wapi wanasoma. Nafikiri tumeshtuka sote. Hawa makocha wako hapa wote wameshtuka. Ndio football inaonekana. Naona. Football sasa imekuwa kama science. Naona. So kuna vitu ambapo vinaelezewa pale awali sisi tulikuwa tuvijui. Lakini ndio tunaona football. Ndio football sasa hii. Manake kile kitu kile mwanafunzi yule ambaye yuko hapa, mimi nikiwa mmoja wa wanafunzi ambao tuko hapa darasa, naona kuwa kuna vitu tumelana sasa. Kapodongi mago mag tuke Malkia Strikers ngado tiko matugo finals e PM mag African Women Championship mar manyo thuolo mar biro tuge Olympics. Malkia Strikers noloyo Morocco sets adek kuom achiel e nus finals motenre otieno manyoro. Cameroon noloyo sets mokwongo ka Malkia Strikers loyo sets adek manoluwo manomomiyo gi thuolo mar biro rakore kod Egypt e finals mitugo kawuono odhiambo kar saa 12. Malkia Strikers nigi tere kod geno mano mar biro yudo loch e PM go e kinde makoroga kore kod Egypt e finals. I think for me niko happy sana kwa sababu tuko home ground ya Cameroon na players walijitolea wakasema leo mpaka tukufa na the host. Unajua kuna ile tutasema tucheze slow wafanye waboeke kwa uwanja. Hiyo ndio niliambia players wetu tusikuwa na mbio, tucheze game slow, alafu hawa at the moment wanarudi chini, sisi tunapick. Hiyo ndio ilikuwa strategy na tuka make sure tumetumia hivyo na tukawatoa kwa game. Nyakora mgajwang mwage manwa ikune chendo ni mar kagi kachero kamano kuom medo kete mana ka Ramogi TV kata kamana weyo thuolo ne DJ Vic gi chendro mar ngoma wake biro mana thuolo machuok bang' mame kete mana ka Ramogi TV nyinga Lydia Okeyo.